Odwa. Misawa kamora maintire janeno mar Kala TV midhiambo makawuono mar chieng' tich ariyo tarik 7 dwe mar Ang'wen higa 2020 to kod 6 machiegni weche manyien e kidieny mar podho chieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula ka weche gi kimeni nyalo luwo achiel kachiel kokalo e mbui magwa mag tudruok manindo Kala TV live e Facebook, X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Wachako kamodo ni jalup jatend piny Kenya Ngire Abraham Kithure Kindiki omolo kanyinde nyasi mar alam ne ringre ji maromo 16 mabende nowito ngimagi e masira makoch mar apaya e kaunti onogo Manyeri. Nyasi machalo kamaendi mabende obagi alap nindo makaburini manindo mayudore e kaunti onogo obagi kanyendo kod jotend dinde bende mopogore opogore ka kinde onogo ochwalo ote mag jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto kaachiel bende kod golo singo ni piny owacho oseketo lai makare mar biro neno ni orakruok kanyendo kod masiche mag apaya ka okalo e keto tipo goeko mag wang' dede kod CCTV cameras e apeyni mopogore opogore kendo kao ndamo mager mar chik ka okalo e go fwai derepe mok luwore kod chike mag apaya. Nimekuja hapa kuwakilisha Rais William Ruto, amenituma hapa, na siku ile gavana alimpigia simu ndio siku alianza kufanya kazi pamoja na sisi kupumzisha hao watu wetu. Ametoa mchango wake binafsi na tumesikia sana upendo wake na support yake kwa family zetu ambazo zimepoteza wapendo wao. Angetaka kuwa hapa siku ya leo, lakini ameniambia nimwakilishe, na kama kuna mambo yoyote ambayo yatabaki tukienda mbele, vile wale waliongea walisema kama kuna mambo mengine ya kusaidiana, tuko tayari kama serikali kusaidia hata zaidi vile tuwezavyo katika mambo mengine baada ya hawa wapendo wetu kupumzika. Serikali ingetaka kuimarisha usalama barabarani kwa sababu tumepoteza watu wengi kwa ajali, na although hatujui nini ilitokea na nini inatokeanga saa zingine, lakini mambo ya barabara, kuna shida ya spidi, kuna shida ya magari ambao ni mabofu mengine ambao hayajafanywa service, na ndiposa tumesema ya kwamba kama tungepunguza ule mwendo wa kasi katika barabara, ajali nyingi haziwezi tokea, kwa sababu if you are not speeding, you are able to control the vehicle as a driver in case of something unusual happening. But if you are on high speed, the chances of controlling that vehicle are a minimum. And that's why we have introduced speed cameras in our highways. Last month, we rolled out a program of placing speed cameras on all the highways of our country. Na tukasema vile vile kama utaongeza speed kuliko vile sheria imesema, hakuna maneno sasa ya traffic police kukusimamisha pale. Kamera inashika wewe, fine inaingia kwa simu yako. Usipolipa fine kwa hiyo simu yako, ile gari yako inafungiwa. Kaunti nendo ma Migori ne jokanye duond buch siasa mar UDA kaunti ma Migori koro kwero malich mokalo wach nendo mar zoning mabende okeli kod jotelo duond buch siasa mar ODM ka giyango ni mano endo koro dhi mono oganda yiero jotelo magidwaro kendo manyalo chwalo negi chenro goeko mag dongruok e yor nendo mowinjore. Gila yango magi eki kaunti gi kod Didmas Ogenga mana ka kilero kod jafwambo marwa e kaunti onogo Collins Gor.
Dwaro mar duond bura mar ODM mondo mi otim zoning e pacho kaeki gino mabende koro thotho oganda jo ODM osebedo ka sundo piny owacho ahinya to kotore koda ka dwaro margi mar donjo e sirikal. Thoth oganda mar duond bura mar UDA koro to kwedo okang' mamalo ka giyango ni mano en achiel kuom yorego mag thiro wechego mag dongruok e pacho kaeki. Kane kiloso koda ka jofwambo ne giyango ni mano achiel kuom chenro mag duoko oganda chien kendo ok en mano mabende koro kelo riwruok e pacho. No region of this country should be treated as a close political. No community shall present with predetermined outcomes in place of genuine democratic choice. If any party or candidate enjoys the confidence of it is its lifeblood. It must be demonstrated at the ballot, not secured through negotiated exclusion of others. Yes. May reduce elite friction, but its long-term effect is corrosive. 1, it weakens accountability. 2, it suppresses participation. And lastly, it replaces persuasion with arrangement. That is not the democracy Kenyans fought for. Hotel negi kode Didmas oyango ni koro to oganda jo ODM okunjere ochuna ker ma pacho kae moluor William Ruto koda ka wechego mag timo zoning gino mabende biro thiro weche mag dongruok kaachiel kod riwruok. That our team from ODM met and they were trying to look at ways that they can coerce Ruto, President Ruto, to accept their threats, because they are saying in 2022 they had a meeting at Kisumu State Lodge with President Uhuru Kenyatta and PS Kibicho. They intervened upon them and they were given about 10 million each for campaigns. So now they are telling our team that they want to be given this area, and one, they want to be given money to buy the common wananchi during voting. And our people have refused. Ruto want democracy. Yango ni jogo mabende dwaro zoning gin mago mabende koro kosenyiso chia mar tich kendo chuno nyaka koro to gidhi mana pacho ka giikore mar chiwo chenro mag dongruok mabende ne gisingo ne oganda. Giyango ni luoro makama gin mago mabende koro biro ni mar thoth jotelo ma duond bura mar ODM ok osebedo ka chiwo chenro mag dongruok mabende jopiny dwaro. Mok jotiche ma wacho mondo mi omigi thuolo mar mondo mi yier jotelo moko ma jopiny ok ohero. Mano emomiyo wan kaka jo UDA wanyiso ni paro mane untie godo no miyo Raila no koso mbulu mang'eny kabisa gimiluongo ni voter apathy. Ok wadwar mondo mi voter apathy ochako timre kendo e Nyanza kaka notimne Raila cha. Go Byron Oginga medo kwedo maliche mokalo koyango ni weche mag zoning gin mago mabende ne oketie winjruok kata ogrimiti manoketi koda ka jatend William Ruto koda kamano senindo oluor Raila Amolo Odinga mabende no otisi koda ka 10 points agenda. Gabriel bende sundo kendo kwedo okang' mamalo duond bura mar ODM kuom siko ka gidwaro wechego mag zoning gino mabende kuro yango ni duond bura mar ODM ne odonjo e piny owacho mondo mi giyud chenro mag dongruok mabende giyango ni gisebedo ka gidekone. In the 10-point agenda that Baba and my party did agree on, zoning was not part of the agenda. The agenda was very clear, and the president is working day and night to achieve the 10-point agenda. Therefore, zoning is retrogressive for our people because it will deny us a chance to elect the best among the many, right? So at this particular time, we as UDA brigades of the president, Migori County, we highly and openly dispute this political animal called zoning. We don't recognize it. But ni waluor jopiny, kwaseluoro jopiny to waweka individuals ma wobed mbele wakao gige jopiny obed mbele. Ni wan wa jo UDA wamor gibiro jo ODM broad based. To ka gibire broad based ka ema giywak ne Raila nowegie. Raila nowegi ka Ruto ka. Nyaka ging'e ni Ruto e president. Awinjo ka giwacho pile ni gini ne gidonjo gi dirisa, sani onego gidonj gi e dhot. To donjo gi e dhot ok oketo nwa chike, ok oketo ne president vikwaso. Nikech president matiyo sani ni no oyudo loje ni kapok pod ODM onge. Omiyo mondo mi joluo yud maendeleo gima duong' ma sani wadich go en maendeleo. Anyalo kono jowa mondo mi gidonji ato gin ma koro pachgi gidwa nuti. E wakwayo ni paro oti kawane demokrasi. Ma ng'ato wacho mare to maber ema jo dhi konyo japiny. Ne Kala TV kowuok
Wachi zoning onogo bendo kweri kod jotelo kata jokanye duond buch siasa mar UDA mawuok Kanyende kaunti ma Busia ma oyango ni gidhi chungo jotelo e kombe duto kuom manindo jotendo ODM ka ong'eyo ni gintiere kod mbi to koro giwek dwaro mar mondo mi duond buche siasa mamoko kik chung e gwenge ma bende ODM mane nitiere kod mbi e kinde mokalo. Just like our UDA National Secretary General Hassan announced and gave the opinion, that was opinion of the party, not personal opinion, that as a party we are against zoning. There is no zoning. Yes. We want to ensure that we want to give all the electorates the right to vote the right candidate, the right leader, so that they exercise their democratic right as the voters. And that is why we are sensitizing kwamba wote vijana wote washike kura. We have all the positions. Governor, tuko na governor ambaye amesimama kwa chama chetu, tuko na women rep amesimama kwa chama chetu, tuko na senator amesimama kwa chama chetu, and all the 7 sub-counties we have almost more than 2 candidates, of which will have very fair nomination that everybody will cast and will give the democratic right kwa kila ambaye amesimama kwa chama chetu cha UDA. So we welcome every candidate, every aspirant in UDA. Sisi kama viongozi wa county na sub-county zote hapa Busia na wards zote 35 hapa Busia, tunasema kwamba we are united as an office of the ruling party UDA, and we are ready now to support all our candidates ambao wanakuja kwa chama, and we are fostering on registration of the new members na registration of voters ambao tunaenda village to village to ensure that vijana wetu wote wanashika kura. Moko kuom jopiny mawuok e kaunti onogo ma Vihiga obago ng'anyo ka gikwero Kanyendo masiche mathoth mag apaya ma osebedo ka medore apeyni makono endo magiyango ni okele koda onge geko mag apeyni makare kaachiel koda rem maketo rang'uk ng'wech kata bumps e apeyni makono endo. Giyango ni kwan mag oganda mathoth gin magweko mosewito ngimagi kaluwore Kanyendo koda achiedhnade ma kamano ka koro gikwayo piny owacho kaachiel koda jotelo mane giyiero mar mondo mi oyiene ni koro keto Kanyendo rang'uk ng'wech kendo neno na piny makono obedo kare mar mondo mi ores ngima. Andamana tunataka bumps, kuna shule pale chini, hakuna zebra crossing, hakuna bumps. Sasa tunaomba serikali tusaidie tupate bumps. Tunataka bumps, watuwekee bumps na zebra crossing. Kuna makanisa kando kando, washosho wanavuka barabara, maguga wanavuka barabara hawawezi vuka kwa sababu ya bumps. Wakituwekea bumps ni kitu ya maana. Mwaka 2021 tulituma petition kwa KENHA. Wenyewe wakakuja wakatuambia ya kwamba muundo wa hii barabara ndio chanzo kikubwa cha maajali zenye zinafanyika hapa. Na sasa watu wanaendelea kukufa. Walituambia hawana bajeti ya kutengeneza hii barabara. Tuko na sharp bend hapa ambayo inafanya hata madereva wawezi kuwa na visibility ya kutosha ya kuona magari zingine na abiria ambao wanatembea kwa mguu. Sasa ile kitu tunataka tuombe, kwa sababu ni hao ndio walifanya barabara ikakuwa kwa muundo kama huu. Tunataka waweze kuwajibika, wahakikishe ya kwamba barabara imetengenezwa kwa njia ambayo maafa itazuilika. Kwa hivyo tunaomba serikali, hakuna lugha nyingine serikali inasikia isipokuwa maandamano. Sasa hivi tunaelekea kwa county commissioner kumwelezea kilio yetu ili tuone kwamba hii barabara imewekwa bumps. Watu wa KENHA watusaidie kwa hii barabara yetu. Voters are dying. President KENHA mtusaidie. Hakika hii imekuwa huzuni kwa muda mrefu na tumevumilia kwa muda mrefu. Hatujaona hata mtu wowote ambaye anakuja kutusaidia. Mara ni watoto wa shule wakipita kwa hiyo njia wanakufa. Mara ni vijana sasa tunawamaliza. Tunashindwa tutafanya aje? Boda ndio hao wanamalizika. Sasa tunashindwa tutafanya aje? Tunasema serikali muweze kutusaidie. Tunataka bumps, tunataka mtusaidie. Piny owacho kwero malich mokalo mibadhi ma wacho ni ogo tache chendo nendo mar neno Kanyendo ni ondik e tich rowere mawuok e pacho kendi kadhi e pinjego eko ma oko manyo tije. Kaluwore koda jagoro mongirore migawo nendo Shadrack Mwadime oyango ni rawera mora mora mosekwa omenda kata mit bilie
mar mondo mi koro wuog oko kendo chieu ler kanyakla koda neno ka oyango ni rowere duto imiyo thuolo maromre kendo gimidwaro gi godo gin manobok mag wuoth kaachiel kod omenda maromo shillings gana 35 omiyo jogo eko mosekwamit bilia nyaka koro wuog oko kendo oyanga dieri ka oyango ni weche geko mag mibadhi gin mago magidwaro mar mondo mi gitieki e chenro makamano. Swali kuhusiana na pesa ambazo zinahitajika, Mediterranean Sea Company wamezungumza kinagaubaga kwamba hakuna hata mtu mmoja, kijana mmoja ataitishwa pesa zozote. It is free recruitment. Lakini kuna ile pasipoti ambayo ni lazima kijana awe nayo kwenda ng'ambo. Sasa hiyo ni gharama ambao pengine aidha yeye ama mzazi itabidi agharamie. Ama kuna ile medical certificate ambayo itahitajika. Ama kuna ile course ambayo inaitwa STCW ambayo kuna training institutes kadhaa ambazo zinapeana training hiyo. Sasa kile ambacho tumefanya na STCW nafahamu vyema sana kwa sababu nilikuwa katika sekta hiyo hapo mbeleni. Ile pesa ambayo ilikuwa inaitishwa wanafunzi hapo mbeleni ilikuwa 75,000, ilirudishwa chini ikawa ni 35,000. Vile ninavyoambiwa hata kwa wakati huu inarudisha chini zaidi, ikiwezekana iwe hata 15,000, yani kupunguza ile gharama kwa yule kijana kwa sababu ni kijana ambaye hajapata kazi bado. Yana mar mondo mi amake gi kanye ndo turi kod oko molosa achiel e kidienyo nogo mar machiegni pacho ka achiel kod saa 3 e kidienyo nogo mar nyiend weche oriti masani nyinga Joash Odhiambo Mitula.